kaka sirkal dhi kode ni. To ka koro watieko in kaka jalony mar weche mag somo, ang'o ma ding'is jonyuol mar koro neni sani, nikech samoro koro chunygi parore to koro gini ibro loke koso odhi timore kama ma gichak mana pangore chuth. Ing'eni nitie weche moko ma koro ka sirkal osewuok ni gichimo koni to koro afadhali chak pangori kodgi moloyo item ni dhirori kodgi to wachno to pod gibro mana chung'e ni mae kaka odhi timore. In ang'o ma ding'is jonyuol ma winji kawuono? Well, ing'eni nyathi to kriti. Koro biro chuno ni jonyuol ong'i kaka adjust. Ging'i kaka gi adjust koni gi koni, nikech gima waseneno gi sirkandwa ni gin gichuno weche. Kata ber kata rach biro timore. Koro gima nyaka wang'e ni to wa adjust nade kaka jonyuol. And watem mana push through teachers unions, parents associations gi other interested stakeholders in education sector. Mondo mi gini obed ni consultations obedi mondo mi gini obed made better. Nikech nyithinde ma dhi hinyore ultimately to janyuol ok dong riti ni nyaka koro wagwere gi sirkal koni gi kocha. Samoro nyathi ing'eni seche migweri gi sirkal kamano to nyathi ema hinyore. Sa tok riti. Erokamano jaduong' Kenneth.